Erokamano nyakora mokuongo ketera TV otieno machielo weche manyien mag uyimore moro maitwa geno ni odhiambo mari odhi kod makare. Kod aboro dwe mar abiriyo gana ariyo prariyo kod ang'wen odiochieng' bende timore katuka Kenya William Ruto odiochienge mar ang'wen kadho nam chumbi dwe mare momedo twak Otwasi nyisogi okenge ma sirikal medo goyo mar loko piny to thuolo mayudore thuolo makamago mabiro bang' welo matete migepe moya e duond bucha moko nyakoro Mgajwang' kaka yo mar kelo wi oganda jo Kenya kanyakla ma gin okenge motimo mano ni Kenya oduoge wang'e kendo chopo singo mano mi oganda jo Kenya kinde mar campaign. Jal moro mabende jamaundu othore kanisa od lamo gwenge ma Kisii nyakora mogi bang'e to timo tim mar tora kama ochuo oganda moko mano yware lamo odiochieng' kawuono kod pala koting'o nyaka achiel kuom apisa mag obila. Bende tuke moriwo pinje ma modhuro nyakoro Mgajwang' dhi mbele France duto waikoni chendo ni imore pani kaka kodwa mbaka wantiere lai mar ochok yade ka kabinde wantiere mbui TV Kenya, mbui mara Facebook, YouTube, bende Ramogi TV Kenya ka X at Ramogi TV ni bedo kodwa chakruok nyaka giko Ramogi elo mar kuom thuolo ni duto te bedo Elizabeth Otieno. Mokwongo magi thondweche. We received 3 adult male who had been assaulted while attending service in church. So they suffered injuries. Jago romonyo kanisa more county Kisii kendo chuoyo ne mabit pala Kisii Central. If there's one thing that is going to increase the cost of living in all aspects, it is this proposed increment on the VAT. The Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. Kujima osebedo kako de medruok nego mauta ko teko stima jodbura ogunja Opio yudre migao no masani ogwele kaka jatelo ting ma chalnade. Kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu zaidi watu wako. Jitende pingi ya William Ruto mare magwe jatelo mag ODM esirikal mare kawacho ni en yoriwo Uganda kanyakla. Inga Lydia okay machini Kawachakore ni obila makedo gi njore dhi nyime gi timo nonro ne moro ma kawuono mo kanisa ma delewe mayudore e boma ma Kisii kendo chuo pala ma oweyo tek oyudo hinyruok koro koda ka tendo obila ma Kisii Central Isaac Kimwele. Ifinya kedilero no aji kemonj ma coach no wale thieth ma Kisii Okinyi makawen jal moro ma ikete no monjo jolemo e kinde lamo kanisa mar Deliverance e boma ma Kisii. Atijno eni ge pala mabith kendo donjo e kanisa no korwako mask kod angolo marating ma jogo mane otemo gae no hinyruok. Monj ma kamano jode gi hinyruok marach kamoting'o obila ma Kisii Central Isaac Kimwele. Achiel kuom jogo mane yudo hinyruok en Simon Odiki kanisa kanza kama mtu anajifanya mwendazimu kumwendea kama security officer ni tumtoe nje ndio tujue shida yake ni nini. Tukaona ameanza violence, so ile washirika kuona kuna community washirika wakatokea to arrest the situation. Tulikuwa watu watatu wenye tulikuwa tuna karibu kugwaragwara lakini mimi yalinidunga mkono ya left. Jago Pachielo Francis Mkori watano neo bogoge kendo neo ging'eyo ni ne pala gino mano wegi marwich. Kwa funga tu kwa sababu wake because alikuwa ameka boss na fikia blacks ilikuwa karibu sasa mimi kaenda then watu wakaingilia kati, baadaye akaanza kutoroka. So akiwa on the way akitoroka, watu
walimfikia njiani, lakini waliokolewa na askari. So today we received 3 female patients who had been assaulted while attending service in church. So they sustained soft tissue injuries. To our facility, we managed to stop them, do some stitching, and then they were all discharged, and they were all stable. They were all discharged in a stable condition. Chino kaita mdadoge Maria mio okang maundu lamo efnyakili Ramogi TV. Tendo piny Kenya William Ruto se okang mar oganda jo Kenya tamruok rwako paro mar chik mar omenda magana kodang kowacho ni no tingo be mathoth kakose manyo moko ma ne dongruok ma kamago kochung. Ewe kaunti mar Taita Taveta kamonyiso mor mar sirikal ma onywando dhoudi duto kaka yor yudo yore mag tieko midhiero. Chieng' mar ang'wen mar limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Kadhowa Mchumbi. Nyasi mar lamo jatend piny Kenya William Ruto noyudo thuolo mar twak gi jopiny kama nomedo chiwo geno na makono e weche dok ne piny Kenya. Mimi nakuja mwezi ujao ili kuweka kiwanda hapa ya iron. Tumepata mwekezaji ataweka shilingi bilioni katika factory ya mambo ya hapa Taita Taveta County. Na mimi nakuja kujenga ile affordable housing nyumba 800. Kata kamano jatend piny ose okang mane oganda jo Kenya kao mar tamruok rwako paro mar chik mar omenda kodang'wen gino mowacho ni noti chenro mabeyo mag dongruok bende ose oganda jo Kenya kuom rakruok gi jood bura manosiro parono e od bura. Wakati wa kiongozi kuamua yale mambo kama magumu lakini yanafaidi watu. That is what we must do as leaders. Ama namna gani jameni? Na leo tumeambiwa na mhubiri ati kila wakati iko na majira yake. Sasa majira ya sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya. Ruto nyiso yie mare gi sirikal ma odhi mbele gi loso bang'ol jotend migepe moya dhoudi duto ma pacho ka gino wacho ni biro konyo e yore mag kelo duoko e midhiero ma osebedo ka okwako piny Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia hii, demokrasia pia iko nafasi ya kuweka national interest above partisan political party and national politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Omedo yore mag loso thuolo mag tije ne rawi kaka yore nyiso ni osewinjo mag kamoti manyone gi tije kokalero chenro mag ute mane ongiot kod mamoko. Sisi katika kuhakikisha kwamba our people Kenya nigine serikali umungire kirango kwan mag jotend migepe maomigi muwuok. Gachagua manolo segwenge ma Kinangope County Nyandarua oseojogo mowacho ni temo se ni pok ochung' motegno mar siro gwenge ma Mount. Gachagua wacho ni onge mar tende migawo sawa uliwa kila katika eneo hili bado Rebecca amerudia yake pata Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida. Wale Tharaka-Nithi tumepata. Sasa hakuja kufanya kazi kwa sababu kama deputy president kazi yangu ni kusaidia rais kuwa mwaminifu kwa ili awe mwaminifu ni msaidizi wake. Kwa hivyo yale yote amefanya sisi tumekubali. Yangu nimetetea imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea.
Jatend Wiper Kalonzo Musyoka odagi ni duond bura mare ok bisiro gwelo ma jotelo ang'wen mag duond bura mar ODM lemo mag tenda migepe. Kalonzo wacho ni osenyiso jood bura mag Wiper ni okawo okang' mar kwedo ogel mag jamni ka ochopo e od bura. Omedo makochung' motegno ni en owuon ok obi ema tiyo gi mar Kenya Kwanza. Na sisi tunaamini hao watu wanne ambao wametoka kwa Azimio, hao kusema kweli tuseme wameenda kwa Ruto, wameenda wakiendanga sawa. Wale ambao tumebaki kwa Azimio, members wa Azimio, political parties, Wiper ikiwemo, ODM ikiwemo. Now we want to see in ODM, even if these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority. ODM is a major party in Azimio. Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament. I put a member of Azimio. Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, Wiper pigeni no. Amesikia mheshimiwa akisema no. Na kuna magodhi nyime jaod bura pio na isa tomo kama odhelonyo olemono ma omako kaka jaod bura ma Ogunja kendo makolemo mar telo ne migao mar teko. Bura obiro podho gwelo mare. Gwelo mar sirkal maki sekta kum jotelo ma osebedo ka seyo sirkal ewi pek mokwako sekta no. Ting' mane ma koro Wandai dhi bedo mawinje sigalane. Okalo jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandai ni ochung' motegno kendo modhi. If there's one thing that is going to affect the common person, if there is going to increase of living in all aspects, is this supposed to implement? Madam Chair, we all know for sure that fuel is a driver of our economy on all facets, Madam Chair. Madam Chair, if there is one thing that this government should have done to the so-called was push on the hustler from an increment in the cost of fuel. Biro yude mayot e tayo migao mar teko. To ang'o ma owinjo tim? Obiro gi matek no one day manifesto mauda makubilibie. Unless the law government which I could order. The reality is even the manifesto or manifesto, when you make government become key component of the material implement. Kinde ma jalony weche mag telo Chris Owala koni dhi bedo matek ne wan manifesto mokia kore. Bedo kuna men jalony weche mag teko lero ni nyaka ochak kod nono mise macho osebedo katiyo. Onge kumora mora pinyni ma inyalo bedo gi economy survive kayogi policy e weche mag energy. Gini osamo ji mang'eny. Ngadiero ni ka bedo kod lai mag koyo sinema nyasani kendo geng' lal kinde mag sitima ma pacho wan bende nyaka ywa wiye an kaka ikedo ngere kaka cartels ma Owala koni Opiyo. Ngini structure most chalo uti structure or modernize mondo lalsa kasa. One day as a person really be gombo marti transform the sector. But you in any sector cartels and there. It is the only executive power, not president. Mondo mi wana succeed minister authority mare obed piny gi rais ne ka tek mastima no wuok genetic ko biyo through Kenya nyaka ochop iri onge mibadhi mobede kata chiel
okel gi uniformity. Wado tiyo gi KenGen kaka the base marwa. Kaka usonwa unit independent power producers KenGen public. Modong independent power producers. Independent power producers nyak benigi uso token margi chiel mar KenGen cha made 10%. Kata tudruok kod nyalo miyo yot tayo gam lonyo weche mag telo ni nyal chiko ne ite kaka jotelo Kenya Kwanza gima koro nyaka lok moko chike teko ni ka kata chiel ni una yudo yot eta kuma begi kaka jasiasa kendo kaka wacho chien kacha ni issues mawango makago in governance issues en obeda ni president mondo vision mare president koma kwa okinyal kiteuno kala amole mobedo president to en gi years andai think what department of queens nyalo di president jo agi okunyo kamadhi koro ogoni gi order mondo ginge kamadhi sama weni ngi disagreement with permanent secretary mare to president bro tend to go permanent secretary corruption mawango ni parliament amen energy act 20 kaso gi amen Act 2012 megi delete ni secretary emanigi authority mar change lony ni mibadhi mosebedo kaneno kata mana kelo mauta yor winjruok manong'ere ka G2G ok nokelo ber ne jo Kenya kendo Wandai nyaka non fwenyo kuonde mano tuo chenro no G2G no aparano pia Wandai nyaka koro ng'iya ni maber mondo wa kaka wendo modonjo kanyo to gi bende en ka osebedo nyocha begi maintenance manyocha kotere malo slenga video koro ong'eya nende to road maintenance levy ben gima onego beda tere sani kaka jopiny winjo matek sama ne Wandai gino biro mach ni government gino tiyo ne gisen minister mar energy ma Kenya ka mafuta from minister ma Saudi Arabia jogi dhi tiyo kumoro achiel mondo gikwal pesa jopiny koro sani Wandai ma achiel jokano wadwa neno ni to odhi balance government to government to odhi tiyo gi teko ni ma en godo momiego ni kaen government pesa mafuta mondo mafuta government to government uti 100% maembe kagino mar jopiny ni lokruok e ngima margi koting'o pungruok mar nengo kod teko sitimo betie jolony koro nen mariek duoko mar George Abadi Ramogi TV okang' mar jatend piny Kenya William Opio Wandai kaka jatend migawo mar teko kod John Mbadi kaka jatend migawo mar omenda omiyo fuok kodhi dong' lemo maggi mag od bura kapo ni opuodhgi. Jod bura mag Azimio osechako manyo jogo madikawo lemogo maoriwo manok kod mar komiti marango jopiny medano ni pak baga miwaler wachno lado gwelo jotend miye moting'o Jerry Wandai ma en jatend kweth manok od bura kod ma en jakom komiti mar od bura rango kaka itiyo kod omenda mag jopiny komiti pak. I want to take this opportunity, member of ODM and Azimio. I want to take this opportunity. The new leader of minority, Mr. Speaker, Mili Odhiambo Mapona. Mogitivo sedo maling
mag jo od bura molap dhogi ndong'ne le mariogo. Od bura moting'o Millie Odhiambo ma Suba North, ma Emba Bobo Wino, Otiende Molo mar Arieda, Antonio Luoch ma Mathare, Mark Mwenje mar Jubilee, Robert Munyi Wanga, Biti Kachi, Madawari, Etopono Kaluma ma Homa Bay, kendo jok mamoko manie listin kapo ni bunge oporo kae. Makom jodong' nono mar Ibro Mko Ogai mar ODM, Emilio biro tayo lemo mar tend kweth Manok e od bura. E kinde mathoth mag go osewuok nyiso kit lony ma gin go e tayo kweth Manok e od bura. Jogo molap dhogi ndong'ne lemono okoni lemono lochia kod bidhruok mar tayo oganda koni gin go kanyakla kod somo malach. Sumo East Rosabuyu klose od bura jomo ne osiro Millie mar jatend kweth Manok e od bura. Ka e thuolono Millie ne obedo chieng' e komno ma owinjore obedie mana kweth Manok e od bura. Thank you. The House is welcoming me, getting used to sitting in minority leadership position. Katodo ling fungore ni ten ODM. Salanche nele moko kunjo odrago mane ODM. Okoni nyaka lo tegno kendo winjruok obedie ng'ano mibi milemono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Daka en prayo kod ariyo nyakoro mgajwa Marotino chenro en oyimorero kamana nyakuomba kete mana kaya Ramogi TV. Eno ka pere wili wachakacha ni on check-in kapi Ramogi TV malera hinya gwenge maduong' wacho makena na lamo Nyasaye irone penda tema mar nyaka yo mogango kanti Kisumu wacho ni owuoro piny rumo ka ng'ato nyalo donje kanisa kendo chako chuojo lemo kod pala. Wacho ni mano en gima lit ahinya. Mwalimu Jael kanti Migori gin kata gi Mikaya wacho ni gima hinya gi chenro ni beka neno studio kai gi Mam Rose kapile the check in kendo maro kama wacho bin komedo mako jo Kenya en mano mote ni mauti mekanisa jo bad. Helen Wanga mano dage gavana kama Homa Bay kanyi lumane document koro wacho honorable TV chenro tomo ye tamasamanga kanyi piro Homa Bay County aino bende Marin Ouma kachiel gi Catherine Ouma gintie kumoro ne apano wangi SDA Church gimora hinya gi chenro. Ibrahim Odhiambo Pio kantie Kadel, Sylvia Odhiambo kantie Njoro, Minoriji kachiel gi Melen Magoma Manyamira motedo Batman Nyakisi mane vile amor kode joma wuok dok ngene dok nyalo metka michamo pod ni mar matin koro miyo amo bende mang'eny dok no donji aya bati mheshimiwa Ndai deliver ni Ndai ni kod lony mar ariya kendo wan wageno kuome. Frederick Kula wacho kamano. Makamo wacho in politics there is no vacuum. Slots nitie joma kawa wacho ni gima jatend piny William Ruto notimo onwa puodhe kendo wacho ni apuodhe support 99.9% square kene mano draft mane ata lela wacho mugitine na malera familia ne duty ora chich maomo na wacho ni bura wacho ni ridicule kanitire an Kenya ka gisiasa maokrum uchinge kose dodi penjo na maduong' en ni Zito oket kanye e sirikandno. Margaret Oranga wacho ni joyo makare ahinya gima omako dhoge en monj otime. Dr. Archbishop Okoth Nyasago moro kod gwelo mar intellectual Opiyo Wandayi kendo kod kaka wele no ang'ino kare bedi jatend migawo mondo tin jopiny oloch mawuok mariwa mos mayom kwa wacho ni akwayo malo mondo res joge kaluwore gi apaka momonjo kuondewa mag alama kaso tieko ni amen.
George Mara Balaglocha tone pinyra jodolo bende lama tena kaeto wacho kanyo ni ochwalo mos mag ne Pastor Elizabeth mar Bongu Glow Church gi jotelo mag project og nyisa kacha ni gin lama na pinke eno bende no wacho kanyo ni entire do mora hinya amgiti chopone maber nyaka entie kero kana hinya wo no kanyo ute or kod chieng umu wacho ni bende ro bende chopone eyo no mawibere nando bende ote gi engineer Joseph Mikali wacho ni kaka pile oseyore bodo kendo gi bende no honorable Ojera Mugiti Viler kamano wacho ni kono mor nikech haya baba kiani enengenga kara kamano kumu kaidu wanyo ni intelligence ndonge kaka wakilo ne kaka kamano wacho ni jogo makoro seyere migepe mopogore hotel oganda jo Kenya yora tero mondo mi olem mag tich margi ochich kendo timo mos wach mar jago modonje kanisa Ipala en to wacho ni winjo miya chwat. Celine Dion wacho kanyo ni Kasarani weche gi makawod tsunami ni kama halo biofanej kacha na wino chochola bende wacho kacha gima niyo kwenda mo Kenya mendi tongo mini kadadi kawuok oyo yakora no ko feri ka aparajo Kenya kike matindele sane amor kodusana ro kamano jo SDA lemneuru Kenya paro no kikang wach ni okwa liga oni no malarenya agiten binya wendo son airo ema kagubatilia maber kagi niga jafue go aworo ni mana e kanisa kare ne chom kanye makaluga senta ne makare kamano an kodu nyaka gikero kamano enya anti yala wacho weche gitoke ni makare kamano timore kanisa Jekonio Yugi wacho ni bende entie kodo kamano hapana no ywa kacha ntiere nikrok matine yorego mag mbui walosi wach motendre kod mano tisnya kwa nyawade wacho kanyo ni ensindo weche chopone yo makare wacho ni sane onge wach pendo suba nakora mogi we want mapesa nendo ko yo ma to weche moko nitie mathoth nyakora mogi weche manyien mag imore kidhi mabor. Many have been lured into jobs abroad only to end petrol suffering. I met this girl. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja for my bureau. Meet Eunice, a naive girl who is given an opportunity to go and abroad by Madam K. Nenda Middle East. When did you do the vacation? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many lured into the human trafficking syndicate Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Do they listen to John's side of the story as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave, please. Enjoy the unfolding story of Madam K only on viewstarter.com. Hii pesa ambayo nimeshida takriban ni za kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bets. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki jackpot, ni time yako.
Shabiki.com is authorized and regulated by BCBS number 7. Yesu nyinga en Maureen Benson mondo mi yud wer mar Sibor maka yuda ni kaka sikiza tim mari di star aboro auchiel nono ta ang'wen achiel ochiko hash pare ni Amogi TV en ok value Machikana nyakora mogi wadhi nyime gi manyien na mar UDA kaunti ma Kisumu rwako welo mar dito mag jatend piny owacho mar Kenya Kwanza. UDA gopuonjo jatend ODM Raila Odinga kuom tiyo machiegni gi jatend William Ruto ne piny Kenya gi jiwo dongruok makare. As a youth, I think it's only fair that we give chance to dialogue. This is just a thread in the tapestry of finding solutions to the many legitimate that were raised or have been raised for the past one. Enjoy throughout the country. Within Parliament, you will also note that the memberships of their two political parties give them almost two leaders to come together to heal the country. Telo kata minister no CS mar finance ka achiel go wuod onagi ma jatelo ma Ugenya miluongo ni Opiyo Wandayi en pak gimor ahinya ma wuok Kisumu metal kuom timo Kenya matemo chudo bura manyien mar sasa miluongo Gen Z Party ogore lo bang' apis ndek kamore pod nying makamano. Apis ndek don buche siasa yango ni nyinge ma burano gin manyayo kendo tiko mon maina manyo chako chino wachoni chwalo ngor mane oni omiye thuolo man wachoni era were manyo chane ongai mar lokruok ne mar de mar siasa mondo yie magana do tayo da biyo. If you look at those political class, they have never achieved anything without having a structure. They have long this movement. Say for instance, the Kenya Kwanza, they came together and they reasoned together. Yeah, they sit down and then they say this is the way. This is because you cannot say that the chairman of say political Kenya Kwanza is talking, has his own demand. Then the Secretary General has it. At the time, the NC was inclusive. Odinga is not inclusive because the way we know it is a generation. We have many generations. We have people who are not very old. We have people, we have different demographics within the country to be included within a political party. So name it NC, then you mean that exclusively for the young people, with that generation. That's where we have a problem with the name. That's it.
also ma Oria is a county ma onge sub county Manyateke makua Manyateke ma mwaka moro igero kod na maro beach kuro chakwe be machini maisiro kod piny owacho mamalo ka okalo kuom owacho mar Oya Oyanga kod Gavana Migori Ochila ya kinde ya Oyanga gedo mar chiro mong'ere kod mano Oria ojiwo oganda e kaunti ma Migori mondo odonji e ohala. Chilo wacho ni chirni magedo margi dhi rumo e kinde achiel nyalo mana kelo chandruok ne oganda e kaunti Migori ka otiyo yo makare. Nyalo kawo long time. Kuom going to ban much of the product. What is the item? Angoma kata mchele lipo yo compare. Now kite supermarket Migori, supermarket Awendo, supermarket Sori kata Mio, kata Hispania, kata Kihanja, kata kuone dutete. Hey, Kenya waj, ima nito loso Amerika. Biro machal kama biro kelo tu. Biro kelo gas, biro kelo lodging, biro kelo bar, biro kelo yogi tamang'e, ima timore ni chiro ni chiro lama yumi wakati. Imara kwa kontrata. Ni videos majogwen nyalo video. Video mo jogwen yigi na gyo die pesa. Ritu funde ma gyo yate gyo kiye gyo pesa de bra. Richard Wojma kamachi our team Riwruok moro mar kor gweng' kar chung'od bura ma Kasipul kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar jiwo diet mag chak kaka yoting'o to mag kanyo mage konyo kedo gi nok mar chiemo e alworano. Jafwambo mar Homa Bay Elia Kiche nolimo riwruogno nyakwar mondo wasigane margi kado ni jogo sene koti pith makamano to no berne imiyo mudingo jo pith mamoko mani kodwaro madonje pith mag dieg chak e gweng' mabunde manitie West Kamagake ka chudbura ma Kasipul. Riwruok moro mar kor gweng' ma ongere ni Pure Self Help Group ne ochako chenro mar pidho dieg chak e kor gwenge makono gidwaro mar kedo kod nok mar chiemo kod konyo jiwo yuto margi. Jakom mar riwruok makamano Joash Okelo wacho ni chako chenro mar pidho dieg chak ne ok obedo negi mayot kata matin. Kinde machien to ne wan gi chandruok idiotis machana wan godo kendo kwanya bedo kalugi ne wakoso bedo gi manyok man grubuwa ni bedo gi dongruok e yore mar medruok mag diek. Koro wago Nyasaye mano kelo pamode condition gi ka gi biro magi mi wanyok. Koro waneno ka wahao bedo gi lokruok mang'eny kichi bigwa mene wan godo sibedo site. Riwruogno ne kod joka chikang'wen kamoting'o nyaka mondo osebedo kelo joka ma yore mopogore kaka wacho ni yuto margi osebedo kamera kaluwore kod chak magigolo kuom diek magipidhogo kendo dwaro margi en kuonde diek magipidho manyakonyo medo bedo yuto margi moloyo kaka en sani. Faida ma an kod aseneno kuom dini chage wama ma piny ber machak biro mang'eny bende auso tachaka nyiewo sukari koro mago machielo ni agirupre osebiae tang'eni wabiro koro dongore ma kata chak wanyalo tero nyaka deri ayudo ma tani matedo chaya madho duna dier tani chiemo ma dier chamo ato tindo kanyal manyo kich wang'ach rach. Riwruogno dwani migepe mopogore mag piny owacho kod mag ji giwegi ochiwnegi sir manyalo konyo tieko midhiero moko magisebedo ka gineno kaluwore kod pith mag diek chak magitimo e alworano. Riwruok moro mok mar piny owacho ma ong'ere ni Kwame Otiende Foundation kuom migepe go eko bedo ka jolo grupno e pith mag diek chak magisebedo ka gitimo. Ne jo group kwayo director mondo
community. Koro mane omiyo wakelo nyuok mondo nyuok onyuol gi diek mamoko mondo members oyudi. Watimo magi mondo kaka achiel kuom magi mondo wadar ji weche kaka en kan. Onge thuolo manyalo wuotho go nikech gimoro ma koro nyalo paro ni diende mondo tie monego chiem moro inyiedho kamano. Waseyudo ni joma mine osedong ga chien mang'eny nikech gionge ok giyud ga puonj malong'o kata ni makalogi. Koro as a foundation wabiro in a unique way mondo wang'e ane kaka wanyalo ting'o mine wagi wagol gi piny. Ali Beach, Ramogi TV. Chilo nyakoro mwaka machielo e chendo ni mar Oyimweno kapod Collins Odindo kacha ni en bende ntiere kod kaka Petie Kayole e county Nairobi en kaonge sama kendo Bishop Kenya Onda Reverend Bernardo Buya First Lady Mama kachel gi Pastor David Iso ochang'e chuny gi okwe kendo gilamo ne piny Kenya mondo kwe omed bedo e pacho ka. Neno bende ote kanyo mo orgi Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni weche gineno kare ni familia mar mor gi chenra nyagi ponegi gwenge mor ne eni joma koro ni pap los gi Kenya to gi paje mano mar Mandela. Mano brother Batin, my sister Lydia alongo ne Shem Utho sojo wacho ni an koro ni aluwo weche manyien machiesa pod siasa mapacho kama maomi ODM gi sirikal en mpango maber ko ne goa mane gima wacho kasto omimore bura ne no malera ahinya ntiere Migori rin nyar kara wacho kamano ni sani ng'ato ni pare ni sani ng'ato kwayo pesa to nyisi ni ambadi kuraje ni mimba yani pero kama nanya nade kono wan benos no wanyalo yudo diek mag mano gilim joka sifuri to komorwa bende ntiere kodwa kachiel koda Auki Dibo kantiro yani Masai wacho ni aduok ne jo IBC for mane Ruto duok ne jo IBC for mano gol ka reragi gi jotene Migori wanto nyaka wagol wacho ni gento nyaka giendar wacho ler TV ler kabisa monjo mar kanisa mobuoga Mama Denzel Matimos Devian Godhiambo kawuok chula ibose isoko yo maseno so Lydia cuando yo ni YouTube ni cuenta de tuana yo Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ber kichako chon timo kinde retire kata mar kungo secure for savings save today with Azela 35 shillings daily with the option of 50% of your contribution with interest. Consistently contributing for 5 years. Just dial 3 hash NSSF for good.
oket e bwo tem. Ikona nang'o? Hera mane nie kindgi ne odongo mobedo keny mane dhi miyo gibed gi geno kod mor. Kata kamano, e manyo kitgi giwegi yudo ka gin e bwo pek moro maduong' moloyo. Adiera mane? Fweny teko mar hera, nano kod tiend adiera mar ngima joot. Ne nyathi Kimirwa e wi Nam Sinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Joji mag tuke nyagwar Ramogi TV Mabras Sugar e jalo tuke mag Christy Sevens Banglo Kenyala Queen sponsor apagabiro kumpa apagario e finals manobagi alap ma RFU EA Grounds e county na Nairobi. Josukari Macabras magenjelo lig maduong' mar rugby pachoka season mokalo chako tugo no makare biro pagario moko. Salono duoko mapiyo kendo loso pagario mane otero tugo yweyo ka timbe ariyo goromre. Harlequins notemo manyo points tok jotugo wuok yweyo kata kamano Cabras no medo points abich kendo tieko tugo gi loch. Team mar Catholic Monks the boys fast when they put in rifts. We and kudos to everyone. I mean, it's not a one-man show. It's a whole bunch of guys. I think this is the fashion of this stuff. Knowing very well that the remaining circuit will win. Some of the legs definitely winning the overall circuit. Ticket lo matachike tuke mag Olympics team mar Shujaa lai makare mane nyimegi gero team no matho tuke pod onge kod lony ari James Opondo kod ler mathoth. Shujaa tuke mag Olympics piny Shujaa kachiel kuom timbe mawuok Afrika loyo paro mabich mar ochiko. Shujaa kocha Kevin Wambua noting'o tugo mathoth oko tuke mag kata kamano tugo lero ni giting'o nying Kenya kaka dore. A good start for us. Most of us are not experienced and we're facing some unexperienced teams side, and I really appreciate this moment and really pray for the team, put all you had and get to know game time, get to know players that are at least so that you can have. If you look at most of the team who are playing at the 7, so having guys who can come off the bench and deliver the same way that the 7 starters could is a very key point in 7. Gino mar tieke thuolo adek mokwongo nobedo matek ne tim mar Shujaa. Gino ma kapten Antonio Mondi lero ni en puonj maduong' mag yudo. And Australia, they are top 4. And for a team that is regathering, I think rebuilding, I believe rebuilding, it was a challenge. We knew very well we were capable of doing the medal, but at the end of the day, whatever matters is our growth. These things take time. Young squad again is just a matter of how repeatedly we do it, how we emphasize when we are doing it well, how we motivate them when we are doing well, and just how we can correct when things don't go up. And say we're the right path. You have to work hard, but it's work the boys can do. So I'm confident with them. Team mar German piny mar Challenger Series team mar tugo e lig maduong' pinje Shujaa biro timo ikruok margi mar tugo matindo. Kocha Kevin Wambua nitiere e lai makare mar bedo gi higa manyien. Believe and continue to work
us. Now that the Olympics are we know what to expect in the areas that we are going to really try and see and punch up. For me, I'm just happy for the boys try the system with the it's gonna be a good France notieke thuolo mokwongo bang' loyo tim mar Fiji finals ka tim mar Afrika ma milambo notieke thuolo mar adek. James Opondo, Ramogi TV. Te wachoni yote 9 10 ni kwamba odwa ni Gen Z wa serikali ndiko kama ndike kisungu kama chopele samoro bido mate haya eno kwaswa wacho kanyo ni Wandai oromo gi komno miyo en kom makoro gin kod geno ni dhitie yo makale. Linet Michael kanti Homa Bay, Benda Charles kanti Karen Nairobi, Kouma Victor bende wacho ni kodwa kanyo Honorable Ajali wacho kanyo ni Kabati ni studio to en dolurango ongene weche dichope yo makare kaitano sa hote mar Andele wacho kacha ni enti Nairobi Ruaraka kaito wacho ni Baba Giandru Andele kod Andele kod nyithindgi duto kantie ngero mogitiyo dia mawuono nyagi chendo Hanold Ochieng mawasi buda ni kayo ni Wandai na dano kaka jomoko kendo en gi lony moromo en gin kod yie tiyo makare. Nyambara Kenneth Otieno wacho ni entie kodwa no bende ote mar makodira Naftali wacho kacha ni entie ndhiwa gi omakodhoge ni kanisa majude resruoke makoro tora bede pinye morumo jachieno kao piny enengo mar wholesale. Komanda mar police station bila ma ka ng'eyo police mone odhi maandamano piny wetuo gi ji ni joke owe bang' piny maok ni en macho Ramogi ni na manya anyo na loch mar Kochia en kore kanya athagina nakawara ruwa mar wachini weche manyien lera kendo matinde bine Ramogi TV adoka wuok ka Kobado moso jodi nyaka Bonyo Nairobi wacho ni Ramogi mor kendo mor ahinya. Anoka Lydia ng'ato kwa imbadika ondiko dho agency odwa ndiko kwa tena koronya na di ndo ngane kwa mien ke suba sauta moza wachne makoro homom nende evangelist anu ni saka cha George Bati ni dia ya Tanpin Kenya William Ruto ito kwa nobedo go Mombasa haitoa ni solar maratari sane wacha niko ni Ruto na gintiri town hall haya Frederick wachone Wandai nyaka koro tim gik mano wachi bunge gono Ateno Nitros wachone mfangana makitenyi weche giler Charlie Clino Mondi wacho kanyo ni Ruto we uondo ogenda gik mipango to ok chop ka go e team jicho tanganya koro atua koro chal hagi mocho Wandai mano se patch jicho jekano yugi wacho kacho ni entire kodwa kae to bindane no ute mara Hustler wacho ni batien ni krok makanyo nyisa na nyisi Shansi Blows ni hakundani kama machi ni kikori Sabi Kombo chini maina kazuma nimekatika kwanza ruwa wingi weche ng'eny kuwe ano
Kasto anini malere nyabati au Frank mchakuru karkanyo kendo wacho na mora nyenno news mos umaka upo tibiri mora nyagweche manyien ma kobado pani yote mada za somo kanyendo. Mambo bati ya mjen from Landi hapa tunakupata vizuri. Tumaini Yesu mlini Budra hagana tir raftaf japicha wachokata mora hinya ako mor gi weche manyien kata kamano diek makelo chak e mwach kendo doher mondo michwal ne gi ng'eyo nyalo tudugi jogo godino chieng' wacho kanyo ni entie Dandora Phase 4 amogi TV lera hi no kati magambo e kaunti ya Migori nango keb kanya doto wacho no chegi chopo nende kaito bende aneno ote kanyo mogi Marilyn Kawangware Melina ki homa sama nyadel Dalmas kantie Kindu Be nyargi kevu wacho ni en live shari nano bende Cheryl Kindu Be Stacy Wandari wacho ni entie kodo wacho ni bati kaumos mage kaita no Joko Jakoyol wacho ni kara la weche tope makare Brown witi kantie na bati wacho ni kwa chako somo to nya Peter Joa Morono gidota e gas sto gi Evangelist Dan Mawuodo Moya kandire Mombasa county hapa ndio mara lilo nikani ngine joko mabene neno wanjo kutote rajiti tote ma oketo wangera mu TV mara wangeni kinje ndo chielo kao kama ndo kinje asema ndo wachoka peni wanjo kuna mimi wachio lore ko wenge mundu birgi kanyo kaya kule kanchira dielo beka bedo konya kanchino kato bendo kanergi kitali sowiti mano ja kanyamoko nagi wito jaduong kanyo kendo pod gintiere kod kuyo kachiel gi osiepne Kesia Menanyango bende gi yudo lit kanyo wagoyo mos lonya sawa medoyo welida okute kachiel gi osiepne gi familia bati patiko chenro ne weche gi kero ne ochopo nyakwar ma John reporter the counties Marokenga to wasebedo gi lokalizo tino kacha wod na mchumbi igari kacha wasebedo gi wod malimo ilali gi lange ma ilipocheng ogoni ero kama ni magaga lidia hokeyo ilo kama mogi nyinga George Bati